Achiel kuom yo ma kedo gi chudhe lope kendo medo yot e chenro mag loso oboke mag lowo, piny owacho geto chwalo chenro mag kor gwenge mondo chiw yot ne jopiny mar yudo konyruok nyaka gi sani. Chenro no dhi chako ayanga e kar chiwo bura ma Seme mantiere kaunti ma Kisumu. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. E romo mar baraza manokelo kanyakla jogweng' kod jodito e apis mar lope kaachiel gi ruodhi kod jolupgi kotelnegi gi jalup komishona ma Seme, jopiny nochiwo ranyisi mag pek magikale e kinde magiloso oboke mag lopegi kendo somo paro e kindgi giwegi kod apisas manoyuoro e nyasino kaka ginyalo yudo chenro mag apis mag lope machiegni kodgi. Gik ma land gi tek nikech land office kanyo ok inyal donjo direct. Nitie joma teri kama, alafu koro kwaduoge ground kae nitie surveyors moko matindo honore e ground ka. Ma nitie jogweng' matiyo kodgi. Iyudo ni gin magi survey land ka to ng'ato biro mna buogi ni ng'eni ma puotha to lwenyo chakore achaka. Ma puotha to lwenyo chakore achaka. Koro ok gikony ji e yo moro maler. To gima very important ni kigolo pesa onego miyi receipt. An asetimo transaction manyaka yudo title deed makata receipt ma pesa nago. To gina pesni madhi to receipt moro ma ka land manyisi ni mai pesa michul unless ni dhi ka advocate. Dwakwa sirikal ma in charge now mondo offices mag sirikal madil gi weche mag lowo okel machiegni gi jopiny. Ranyisi samwa bet kane kidwaro wach ma lowo to nyaka dhi Kisumu. To en office ma serve almost 7 sub counties. Koro pong samo pong no te chudhe yudre kuro mang'eny. E twak makende gi Ramogi TV, jopiny nogano midhiero magiyudo e lweta chudhe mago mag lope e kinde magitimo limbe e kar log tich mag apisi mag lope mantiere chuny boma ma Kisumu. Gilero kaka kinde mathoth gilalo omenda makore lach e seche magimanyo oboke mag lope. You don't get a receipt. Ok nyisi ni gini wholesome lien kama ena kel 20,000 kel 10,000 to guma pesa gidhiye biti mang'ono ikia. E surveyors gi bi ikia ni gin mag sirikal, ikia ni nikech onge kaka inyalo find out. Mondi donjo office cha bi ok yot. To be ki donjo office no be pod gin na the same people nikech it could be ni gin gi tudruok outside, we don't know. Sami dino be process no kitiek sana. Inyalo wuotho office ma land kata 30 times. At long last you end up ni gino be okolosre maber. Kwayo mara mondo avoid chudhe ma hinyo jopiny. Jopiny go bende noyuago nengo ma piny owacho yando medo ka gidwaro ni duoknegi nengo go piny kaluwore gi midhiero magikale kaachiel gi pek mar ngima e kinde ma bende ne ginyiso morgi gi chenro mar cholo negi apis lope machiegni kodgi. Weche mag search ne watimo gi siling 500. Sani winjo makia na 1,000. Nang'o? Ana dakwa ni mondo japiny yud protection malong'o weche mag lowo. Gikel offices mag lowo machiegni gi jopiny ma japiny ok travel long. An wagombo nokelnwa services machiegni mondo koro waneno wanyalo layas gi chife wato kone okay ni miya barua adhigo ka okonya kama. Nikech for you to get a title deed nyalo tieke kata 1 year an kata gimoro ma pod hang. Magi duto timore ka koro singo makende mochiwne jopiny gi registrar mar lowo e kaunti ma Kisumu. En midhiero ma jopiny osebedo ka kale mar yudo oboke mag lowo. Chutho to ne jodongo koro biro bedo gima wich biro wil godo. KDC nyalo miyo office mo matin. Koro gik moko kaka titles, gik moko kaka applying for search, wanyalo timo kombewa ka, then wating'ogi tero gi Kisumu, timo Kisumu, then idwokogi, then ubiro timo nade? Ukaw. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.